Machiegni jawnyana kuom thuolo malach anoko gando bet piny kedon kod ariyo malach ahinya mar winjo to kawuono juogi golang'o kotende kod kaka piny dhi anya chak mwaka makoro wantiere ni makoro chenro mag juogi koro bende ipang wi got Ramogi ka to gandwa bende kuonde mag dakie aluowa kod alwora magi bende gipango chenro magi. Nyinga Tobi Jacob nyathi Kibirwa, juogi ok ang'e ni wachang'o kawuono kinja makambo wi got Ramogi ka sama nadonjo naromo kod Opija Digital kobiri wi got Ramogi ka endi. Opija go mago gin jok mohero weche mege chike mege Ramogi Ajwang'. Gin ka gibiri got ka obe nyako chopi got ka nikech en ng'ama nigi juogi obe mateko ne ng'eny. Awinji. Koro kichako higa ka to Ramogi Ajwang' nyaka bed gi go kom piny. Ka ng'iyo to wachako kod oganda Ramogi yo mane. Koro we waluar ni nyikwa Ramogi e migepe mane mulo kit ngimagi. Awinji. Dak mar higa okalo mondo wanen to higa mokalo juok Ramogi Ajwang' neno ni nyikwa Ramogi nowuotho kodgi nadi. To kapok wachako magi to nyaka wanyise wakwani nyikwa Ramogi. Awinji. Hawi maber ichak higani. Kendo gibageno ne gichako higani maber kendo juok Ramogi Ajwang' wacho ni biro tayogi. Kalure kod Nyasach Ramogi Ajwang' kaka ne dwaro kendo higa norum nigi maber. Koro wadwa ni waluarie migawo maler. Ngin nyakwa Ramogi Ajwang' ne en ng'ama ler. Kamano. Ma kiyudo nya Ramogi Ajwang' to Ramogi ne wacho no bore ka bando manum. Sineno nyakwa Ramogi Ajwang' kata ka chuny konga. To kineno wuod Ramogi Ajwang' bendo twecho maki. Simen go balde kamra mang'ongo nyakwa Ramogi kwacho kama to neno gi. To fungumo magari be en go. Orundi lwete. To ka en go tonglo be. Bende nyisi ng'eni ido ka wuore wang' makonyo to touch. Woche ma ume beth. Ng'eni ndalo moko amolo wuod oganda juogi ti luonge ni baba. Nowuoyo matek kabisa. Awinji. Mondo tonglo go chuli joko gony pesa ma paw ndege. Ng'eni koro kana biro Kisumu. Ai pogo jako gony. Gi oganda luo mamoko. Yot ke goke guodhe. Nyisi ni ng'ani gimoni ofuke. Gimonti ofuke. Manyonge nitie. Madiere no taka mtoka kalo tonglo ka. To wuodhi ng'ama wuothi tonglo kan. Ineno kopogre guodhe kuonde mamoko. Ing'e ng'ama to jako gony. Koro nyakwa Ramogi ne en ng'ama ler. Makati ode. Ne en ng'ama ler ahinya. Koro migawo maler. Ng'en kar migawo maler koting'o gik mang'eny. Awinji. Ng'eni sedhi limo nyakwa Ramogi Ajwang' e ode. To kata ng'ama pod juogi komiyo mwandu. Ma pod nyakwa juok Ramogi Ajwang' wacho lwete ni piny. Tudo koloso ode kabisa. Kendo neno od nyakwa Ramogi. Ng'eni nyakwa Ramogi kata oudi mopangi gi yudo ka ng'ato i ode owacho ni an gi kora manindo. Kor budho. Jikon gi kama olwokre. Ng'eni nyakwa Ramogi ma bende lwete ni piny. Ma ode bende na 10x10. Odwa no dak ka ng'ama nego. 10x10. Opange kama jikoni otandan kato jikon nitie. Ng'eni nyakwa Ramogi Ajwang' jikon ok bed ka wi otanda. Awinji. Twale chien. To kor budho be nitie. Koro nyakwa Ramogi ne en ng'ama ler. Omiyo kwachako ng'iyo to dak nyakwa Ramogi Ajwang' higa mokalo mar 2020 ni ne chal nadi. Wabro ng'iye kod 2019. Imigawo maler. Kar rudho lak. Chiew joka pango rudho lak to waonge ogwach. Mano gichungo. Jadala ni ng'enen kuchiew. To oka. Ma wach mar rudho lak eni. Mano gima tiwich wilgo. Awinji. Chon mane pod nyakwa Ramogi nigi juogi mane nyalo romo gi ng'ato kokawo owich. Owich ng'en en moma yware cha. Gimo ma yware cha ing'en en ginene miketi yath mirudho go lak. Nyingo kwach keche juogi tim ga campaign. Ng'ato bro dhi pie to halal. Kwase wacho kama to dhi duka. Miya macha. Macha ma juogo yiego. Koro kar ler ka rudho lak. Logo. Luok. Ng'ado koki. Ing'en luok ka ng'ado koki. Nitie jomoko ma koki. Koro dwa chal kok ginene utenga. Sinen utenga ko pi piny momako go gweno cha. Koke dongo be tur kende. Pok nong'ol ga. To joma chon nyikwa Ramogi machon kani dhi duol. Awinji. Gibe koke gi to nek gi ng'ol. Yudo ka ng'ato bet kanyo to madho puga. To dwa golo mach motoi pudha. Pod otoi koke. Yudo ka koke tek. Koke ne moduong'e mach. Koke kere to yath oduoki kendo. To mach kokwanyo gi lwete. To rwako gine koro matha. Koro wang'iyo ka to ayudo ni 2020 higa mokalo cha. Iler nyakwa Ramogi time maber. Ma juogi nene mana ni omiye mana
B+. To kendo kwadok chien 2019 to ayudo ka ne en C-. Koro juogi owuoro to ler ni nyakwara moge oidhe nadi. To juogi kane timo nonro matut wacho ni tuo mar corona ni emokelo ler. Nikech kor karudho lak to kwapar notimie maber to molo joma ni gwenge. Ero. Giwinjowa. Tek sani oganda chodak Abuog Rombe. Chon ng'en ka nidhi od nyakwara mogi. Ero. Kiwuok iwang' dhoot. Tinwang'o kochwo muswak mag lak go ewi tado. Ewi tado kaga riedo kama. Giriedo kama. Nyalwet kwach ong'e ni diere ma lake rame. Nyalwet kwach. To diere ma bende odwa ni lake obed abeda marieny. Eni mapera. To chuogo gi borudho go lake. Sani ng'en yudo mago tek. Onyi kor ka rudho lak no wabro nene tang' matimre. To nitie jomoko ma ng'en luoka bwaydo nitie jomoko maka koro sani koth chweni. Ka koth oyude ndiga kata ikwath. Ng'en ko lepe otimo ginene. Kodhi olor. Koro lepe gi kodok idal. Lepe gi makoro ywerego. To luruo gi pi malong'o waydo ka chando ji. Bano sekawo watho tieko. To lak bende juogo yudo nok dum. Jogi krudh lagi tang'o mi lagi kdum. Koro kanye wang'iyo to waydo ni umo dhok Abuog Rombe. Bende nyalo medo mask ni jok ma idho mare mo ayudo ni koro duogo nyaki B+ kowuok Kisicha. Abuog Rombe ni bokonyo. Kech sen ni ng'ato umo dhoge ma kata ng'ato korudho lake. To kiwinje aruf moro kiwinje. Makiki. Sani be ing'ena yany mo ma lake otop ni wacho kodango tek. Kech ko ume ing'eni kia. Samoro ginene nogeng'o. Abuog Rombe. Aya, wang'iye kech 2020 ka, sirikal noketo chik ka tuo moro siaki piny Ramogi Ajwang' kan corona. Ne sirikal oketo chik ni nyaka ji lure gi chikene. Obende wayudo ka ni nyakwara Ramogi Ajwang' ok otime maber. Owuokie mana gi D+. D, chik sirikal ma sirikal ogolo ni koro wach corona idwa noluruok go. Mokalo nyaka koro ketie chik ni koro korom kodi to nyaka D. To wayudo ni ka nyakwara Ramogi ok nyal time maber nikech tuomo gik mang'eny mane nyakwara Ramogi lurego. Awinji. Koro logo gi sabun. Kwara Ramogi Ajwang' ong'e malong'o ni kamoro amora konyuoli piny ka. Kamoro amora miloge gi sabun kanyo chamie gir kado. Kopogre gi luok. Sabun tie kuonde ariyo mane yude. Awinji. Kar luok kuma ichamie gir kado. Alot seno kilogo gi sabun. Manonge. Manyasi bende kiluokri. Juogi oluoro sabun matek. Iwinjo ko wach iki ti gi sabun. Matiende ni juok Ramogi Ajwang' ni wach sabun ni. Luokoro gi pikaf. Iluokri gi pikaf. Juogi tije tek. Kogego tiwacho ni pikaf. Ting'eni sechego. Ero. Mama koro juok Ramogi Ajwang' ka ng'iye matut to wacho ni kar logo gi sabun ma ok sokie lakni. En kendi ng'eno dwa chande nyikwara Ramogi Ajwang' monyalo duoko mask mar ginene ni piny. Ji omosre ka fwayo lwetgi. To liel mak maru kik idhiye. Awinji. Ting'en magi gik man Ramogi nong'iyogo. Ok idhiye nadi. Mano liendwa. Liel en mar ji te. Maji te. Liel en gir ji te. Ng'ato kosenindo en mar ji te. Koro kanyo ok onyal ikere kende. Kanyo nyikwara Ramogi Ajwang' ok otime maber. Anwang' ka giyude D+. Koro wakwayo ni chak higani gilure kod weche sirikal nikech corona neko. Ng'en kwara Ramogi orito ga neno gwang'e. Ng'en diere mono wapimo negi ka. Gimieno ga wach. Mane gikwongo miene wach ne en manundu. Nundu ng'en be ne chal kod wach ma corona. Ero. Mane wacho ni kik uriwre gi ji. Tuo moro ne en kanyo momako ji adhonde. Kik uriwre gi ji. Kiriwre gi ng'ato ni pigno donjo kuomi. Tibe yude. Diere no kone gimieno wach ni mago jomichieno. Mago jomichieno ma gino ok nyal maki kok chieni. To ka moro be ng'en kochako luwogi kipindupindu be kanobiro sirikal ne golo wach. Niwapimo ni nyikwara Ramogi. Ng'en mano be ne gimiene wach. To lwang' ni mathoga kati chak ka pile dak negwaga. Dak negwa to chak twamadho. Chak twamadho. Wan ok wanyal kunyo cho. Idhi lonyri kanyo mari kobiro bende betie. Ok wanyal timo mano. Koro ji ok ng'en ne mieno wach. Kimi be kubiro ka bende gimieno wach. Mano chira. Mago joma chiro mako. Kendo ka gineno ka gini nego ji. Kendo pod omiena dhiang' dhog lumi dhoge. Koro kodhi kama. Koro corona ni bing'en nye gimiene wach. Wan logo gi logo maonge gimichamogo. Mano ok wang'iyogo. Gino onge. Mago tuo jo pesa mok wadonje. Koro sani oneko miyo wadwa nyikwara Ramogi Ajwang' olure kod weche mege sirikal. Aya yo machielo ma kendo bende wadwa ng'iye ngima nyikwara Ramogi.
2020 ngeni corona kano biro to nyithindo ne ni udi awinji koro adwa ngeni nyithindo gin jo miyanyo ga kwa adwa ng'iye ni yanyo nyithindo ero abiro goyi to ayudo ka higa ni yanyo nyithindo nyikwara mogi odhiye malo kabisa ma kimiyo gi grade to amigi mana B-, kowuok C- to dhi nyaka B-. Oyanyre ma kabed na yany nyalo nego nyithindo nyithindo da tote adwa iko nyithindo te to bende ing'eni koro ka nyithindo dok skul juogi ng'iyogi ero ka nyithindo nye dok skul ing'eni juogo yudo ka onge nyathi ma ywak kata achiel awinji yani nyithindo ol gi jonyuol jonyuol giseng'iyo nyaka gayany kabisa jonyuol bo ol gi nyithindo ing'eni awayo konyo jogre gi lak yot oseyanye bung'i gayany koro nyithindo kanye dok skul to wacho ni to afadhali ticha koro gineno gidhi ir jopuonj sani kinyalo yudo nyathi ma ywak ka dhi skul to jonyuol ole ot to jonyuol be nyithindo nyalo dok skul olo wayawa piny koro kwe lando ling thi nchewi ya kitika ot nene landi nene na koko yai ma chikri ma koro yanyo nyithindo ka to kendo ka nyithi jonyuol nye owuok na gi A-, 2019 chane ni C-. Madho kong'o ng'en kanyo kwa nyal chwe makwa mulu nyikwara mogi wang' no timo maber ahinya e juogi no timo maber kabisa bokor ka madho kong'o ka wayudo ka Karamogi ne dware kako time manyo e winjo ng'at ma wuoyo kata otieno no onge ing'en gi wuoyo ka kar saa 8 ka otieno piny okwe otoe miwinjo ka ywak gonjiri mamage gik midwari mudho kachopo saa 11 kaba winjo ka undhwe gire joma dhawo winy jakong'o cha 11 ka ok winje 8 ka en ing'eni piny lok 6 ka donjo 8 ka iwinje to ktaromo ga ng'ati mtaro nye onge omiyo koro kar kong'o ka time maber to kinone matut tiyudo ni corona morese omiyo be corona ni kore konchiel nokonyo nyikwara mogi ma yudo kata chuo ng'en tie nyikwara mogi moko awinji ma kata nyithindgi ne kiagi mane madho ga kong'ogi okia bet gi nyithindo machiegni waka kong'o saa 6 saa 7 ting'en joma mon bende beyo ng'en mon gi be kaming'igi ga kit Ramogi Ajwang' ka mond luo an mon mamoko kwa wach wanyalo medo go ma waluya mane mwawuoye semeji mamoko go to juogi kidwa donje gini ng'eni yudo kata jakonge ni koro ng'iga ng'i man kodonjo saa 6 kochako gon onge to miyo se dhi yaw dhot kichunge no bochiewo nyathi koro kanyo wayudo ka nyikwara mogi otime maber omiyo wach ma corona ni rach ni nitie no nego oganda wa to kendo wayudo ka omiyo nyikwara mogi kor kamath ni gidok piny kendo miyo ute bende moko bedo kod kwe e yor tungni manyotiere udi kotenre kod weche mag math migawo ma jochode be kwa nyalo weyo ng'eno be en migawo maduong' kowuok e piny mangima awinji gajruok ng'ene en ma waweyo ni waweyo nyalo dok chien kalure gi chik corona ma koro nyeger ni keep distance awinji to kendo ka konye juogi ng'iye 2020 to ayudo kend gi B+. To 2019 bende en B+, manyiso ni onge lokruok ma kata ineno ga ni ne jiwe ni koro ka korid piny ni dionge weche lokruok pod nyoji tudre tuda pod onyonre kar tiende koro kato nyakwara Ramogi Ajwang' tim ni idwan mondo uduoke piny to ka corona nye koduoke to nere ni juogi otamo wang' juogi wang'iye kendo machielo ma be nyikwara Ramogi dwar ng'eyo to 2020 cha nochal kodwa nadi siasa gudruok karombe kumigoye siasa ng'en kikalo tineno ka jomoko chokre ka chiwacho ni tang'o matimre giyalo piny mondi sentu kinyi kidhi winjo ni piny wachang'o gini wang' ni wakawo obe 2020 nyakwara Ramogi Ajwang' wayudo kuwokie gi C+ to 2019 ne ni C-. Yiero higa manyien ng'ene yiero kodhi higa manyien awinji to kwang'iye matut to wayudo ka obago nyikwara Ramogi Ajwang' ng'en babo obago gi nyikwara Ramogi Ajwang' kiano wasiri wapinge ng'en kipingo tini opposition wasire kisire tini sirikal koro bago nyikwara Ramogi Ajwang' mathoth ma kar ka to nyikwara Ramogi wanyalo wacho ni kama gintieno kanye maber kech ing'en gini wadhi kawo buogo gachi ing'en nyikwara Ramogi Ajwang' i siasa ka kendo seinyo jainja Ramogi Ajwang' nowacho ni dhako ka yacho kimor ng'en koro ilando
un jok manochaya uben lopa ni nodong dong koro adhi bedo gi nyathi. adhi bet gi nyathi ma kata lopa mane koro jogi ng'iga diere moro apiko gweya ba wena natho Ero. tapana neno wadwa maduong' chi ng'ene en gi nyithindo mang'eny to lopa ni mang'eny nyogeto Awinji. to kanyo koro ing'eni nyikwa Ramogi Ajwang' karange matut to ayude ni gidwa ga lando chon nyikwa Ramogi Ajwang' osegolo i jokudinga mang'eny higni mang'eny Obiyo nyaka ochakre NDP obiyo nyaka korenge ok nyal goyo ka dhiang' pok oyang. kinena nena ka ich wuok ni tap Ero. gini jomoko ng'ene ni nyako jomoko ng'ene ni rude to ayudo ka 2020 ka Ero. ijni gi wuoyi ma kwa nyikwa Ramogi ni 2021 ni gitemi rite wach ma siasa ka kik gilande Kendo miyo nyaka korenge ni kik giland gima pod okone. sani ing'eni kin gi dhako to iyo osewuok di bich Ero. mar auchiel kata komako ich In gi pod in gadi ok in gadier. in man gini kendo duogo mama mineno ka konya kwa Ramogi Ajwang' sani kata ini nyamburko Gi ka chonjo. to kiwinji kago wache yamba nyege ujagi kaliend min Mudavadi ka nyoto dwa duoke chunywa Weche nyoto werore. to barua moma ne kendo ng'ato ore ni kericha nyotieko wa to nyakwa Ramogi Ajwang' nen wan gima juogi owacho en ok kale Awinji. koth mabiro ni ing'en kong'ere ywak ibungu ka koth biro Ero. to dalili ni gino dwago piny goch mane pok odwarone omiyo kuwinjo kong'eche ywak ing'en wan ma kwanu wanyisi owino misiani onge Juogi nosedhigo. kwani manu wakornigi to kokore to kiwuog ni lande idwa ni ling kode In koro kane chunye mondo iti kode gi rieko. ni koro wang'ni to biro to ijni ka uchako wuoye kendo to biro wuok Awinji. Ramogi odag ni ka dhako pek tiling' aling'a nikech gimoting'o to in ikia Kik iringri ng'iewo ni nyathi material. koro Kapok onyuol nyathi. koro i siasa ka nyikwa Ramogi ne nitie maber idware neno ko ng'awe malo to beti diere tidwa ni ka ne giling' 2020 2021 giling'ie to 2022 giling'ie moloyo to juogi dwa nombulu to kan to Ramogi nene kubiro mapek Awinji. ma konyal baro gima dbare ka nyakwa Ramogi Ajwang' kendo chako wuok uoro pango kaka gidwaro nyathini konyuole Ero. konyuole lo ma kang'ane jomodak lo ka wabro daro wabro timo mago mane ma Ramogi Ajwang' odagi to juok Ramogi Ajwang' kwatieko wayudo ni oganda Ramogi Ajwang' 2020 ne gidwa rite chike kendo ngima nobet maber kata piny ne tek kwayo ni chike go duto kwadonji 2021 ka giluwogi to piny Ramogi bro dhi maber. Mana kamano jawinjana ne wan kod Okinja Makambo e wi got Ramogi kaendi. Okinja ne chiwo duoko mar dak mane nyikwa Ramogi odago e higa mar 2020. Higa beyo nyobedo matek ahinya, kata kamano ka nitimo nonro to juogi wacho ni en higa manyo ji oritre moloyo kaluwo chike e dagi kod kitgi gi timbegi. Nyinga Tobi Jakome Nyathi Kimirwa.